iwacho ni romo mar joluo Kirembe Kisumu. Ineno romo nang'o pach jopiny ni kanyo? Erokamano Trevor, erokamano ne jowinjowa maneno wa kowuok Homa Bay, Migori, Kisumu, Siaya gi kuonde mamoko. Amor na chopo kae e duol. Meeting kata romo ma Kirembe nobet tarik 31 dwe mar abich ma en nyoro Jumapil, nyocha Jumapil motimore Kisumu, Kirembe Grounds. Kendo ne jotelo oyuoro, jotelo moyier, governors ma Migori ne nitie, governor ma Kisumu Professor Nyang'o ne nitie, kendo governor ma Homa Bay ma be chair mar party Gladys Nyasonwanga be ne nitiere. Mogik kendo maduong' en ni party leader Dr. Oburu Odinga be ne nitiere e meeting ni. Senators be ne nitiere, ne wan gi Senator Kajwang' gi an. Senator mane onge en mana Senator ma Migori kende. Kuom members of parliament ne nitie mang'eny, kendo ne nyikwa sinakuru mang'eny obiro e meeting ni kotelne gi wuod sinakuru maduong' ma en Ochila Yako kowuok Migori. To gima duong' en ni romo ni ne okelo ji mang'eny kendo nonyiso ni party mar ODM ochung' kaka ne Raila Amolo Odinga weye. Party mar ODM ochung' gi riwruok achiel mar oganda mar Luo, kendo ne ji otwak maber. Aneno ka kendo moluor Mheshimiwa Nyamita ma en MP ma Uriri owacho ni gima nyalo ketho ODM kende en mana ka okaw siemo jotelo gi luth, ni yieri mana kar kaka joeri mi jopiny teko mar go kura mondo yier joma gidwaro, mondo 2027 kawa the election to kik wabed gi ng'ur. To kendo maduong' en ni